Machiegni jahera mar penj laktar kamora mora ma intiere ageno ni riyo maber kenda mor mar bedo kod odiochieng' ma kawuono mondo mi wagole odoke itwa wapuonjre wang'e kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech chenro ni wawacho ni ngima en mwandu. Mata chenro ni en Ruth Otieno aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa kenda mor mokalo ni wendo wa kendo daktari wasechopo e studio abo miye thuolo mondo mi arwake ni machiegni daktari ibo nyiso ni nyingi en ng'a in nyakanye in laktar molonye weche mage ato adonje twak achiel kachiel. Erokamano Ruth. An ilungani Nelly, Dr. Nelly Otieno, an nyar kano kolwa kamora ni Kasagam, tatedo nyakach baradaka wendo. To sani alonye weche mag hocho. Ma kizungu luongo ni psychological counseling. Ma weche mag dangni mag paro gi ka ng'ato nitiere kod achiedh nade makagi kacha ng'ato onge kod kwe madwaro hocho to inyalo bedo ng'at makare mokalo mondo mi otudre kodi mondo mi yud kaka inyalo konye. Nikech kaka sani ji nitiere kod weche mang'eny mokalo daktari. Mang'eny kabisa Ruth, especially sani dwe mar Januar kamwachiko kan. Ging'eny moloyo nikech nyithindo timo penj, results oduogo. Jonyuol dwa ng'eyo nyithindo kadho. Bang' kadho nieri, school mane modhiye. Kiseyudo school, pesa ma nyathi dhi go school, shopping, mitimone. At the same time, jok modong' chien ka gibe ngima nyaka dhi nyime, nyithindo moko in go kama odak kodi ot ka. So weche nitie mang'eny kabisa. Weche ng'eny mokalo. Kaito seche ma bende nyithindo timo penj mana kaka iwacho kara. Nyithindo timo penj wayudo ni nitiere moko motimo maber, monego bed ni miyo puoch gi pak. To nitiere moro ma samoro penj no koduogo kaka ne giparo. Mama inyalo yudo ni nyalo chando pachgi mokalo. Ma e seche ma yudo ga ni kata nyathi otimo gimoro mane ok ber kata matin. Ipani kotendre kod weche mag duoko mag penj gi bende onego bed ni timo ne nyithindo hocho koso. Ber kabisa mondo timni gi hocho nikech sama nyathi dhi timo penj nitiere pressure ma kuom jonyuol kata kuom jopuonj bende to gi peers ge jok ma nyithindo mambese bende ng'ato ka dhi timo penj to expectation mar jonyuol kata jok mong'e en ni nyathi dhi kalo. So samoro nikech ok otimo maber ok okalo to jowadgi to timo maber miyo chunye chako bedo modangni. Jonyuol bende ok mor nikech koro ka girangore gi jok ma gin go machiegni ma nyithindgi otimo mabeyo, gineno ka gima ok ne gitimo gima ok otimore kaka nonego bed notimre. Omiyo gibende chunygi chako dangni, omiyo kelo paro madangni ni ji duto. Kendo mani makelo waitwa kodi chieng' ma kawuono Dr. Nelly en dangni mar paro, wanyalo dendo gi dhowe gi ni mental health. Gi kama wantiere ni awinjo kimulo weche mag skul, wamulo kacha weche mag uchumi, weche mag ngima ka koridore, wamulo gik mang'eny mokalo. Wang'e ni weche mag mental health kata dangni mar paro pachoka. Akinyisa ni ka wang'iyo gwengewa mag Kenya kata gwengewa mag Kaluo, statistics chalo nade kotendre kod jogo mantiere kod tuo mar dangni mar paro. Ruth, statistics masane wacho ni achiel kuom ji 5 nigi tuo mar dangni mar paro. Erum ni wan ji adi? Kuomwa ma wan kageki nyaka bedie ni achiel kuomwa ni kata ji 2 nigi gini eri kaeri pachgi dangni. Omiyo paro nyalo bet madangni kendo iwacho ni tuo mar paro madangni ni kuom ji chakre percentage mara osebedo gi medruok. Ka for example igni 3 mokadho ne wan at 30% to medore gi percentage 13. Mano according to World Health. Masani pachgi dangni. Omiyo en gima odhi nyime. 13% en kwan man malo kabisa. Tinuango ni omedore gi percentage no ero paro dangni mar parruok. Iwacho ni ka ing'iyo kod amigaw mar weche mag thieth oidho kendo nitiere malo mokalo kipime kod higa mokalo kata ipime kod higni 2 higni 3 mokalo de bende ang'o matimore momiyo kwan mar jogo mabedo kod dangni mar paro medo idho ang'a timore pacho ka Ruth, gik mang'eny osetimore. Kirango higni 3 mokalo wasebedo gi tuoche kaka corona mane en tuo manok wang'eyo kobiro to affect ohala mane ji timo, ji mang'eny owito tijegi, ji mang'eny owito joma ni machiegni kod gi tho ne ng'eny kabisa. Mano en achiel kuom gik mokelo gik makamano. Sama tich olal ngima koro chako bedo mopogore. Mar ariyo ngima bendo idho kabisa sani kirango uchumi ok en kama ne ntiere chon. To ka ngima idho it means to msara en kama ne ntiere ok omedore.
jonyuol bende nyithindo bende medore to gidongo bende gidongo to changes bende nitiere ngima kaka an ndalo mana dongo gi kaka nyithindo dongo san gik mana dwaro ndalogo eko gi gik ma sani nyithindo nyalo dwaro kata nyikwaya gin gik mopogore kabisa so magi duto ose o affectwa ngima masani omiyo kelo wach mar dangni mar paro no hero debe ni gini ena uniform and standard makingi gwenge mag Nairobi gina weche gini nikech kaka tuo mar corona to no oinyo wa mate weche mag wito tije weche mag nyithindo dongo yore mag nuengo ni piny mago to hinyo wa waduto te to kaka gwenge wa mag Kaluo gwenge wa mag Nyanza kaka Homa Bay Migori Kisumu Siaya gwenge aina gito enango gini made chwalie weche mag dangni mag paro mamalo nikech diere machon no kwa wijiga ni kata nyathi odere e gwenge wa mag Nyanza tiwinjo sani nyaka nyithino matindo gidere nyocha ni watiri kod kes moro ne wawinjo e Nyakalondo ni bwana moro ma ja higni 40 diere ka ne entire kod miyo moro mane enosiepne nodwa ni kendo dhako mar ariyo to kwere ni oyo kikitima to wuka matin odhi oliere tol gwenge wa mag Nyanza debede ni ango matimore momiyo tinde githoro bedo mang'eny mokalo moingo kaka ni wan kod gichon Ruth manena dier kwarango king'iyo Nyanza population marwa duong kabisa and ka population duong nyiso ni gik matimore bende koro medore kendo oidho ino ka population duong to kwe bende koro bedo matin gik matimore nikech gik matin ma wan go gi ji duto dwa laro mondo mi ng'ato ka ng'ato yudi and katimore kamano tino ka ji duto ok nyal yudo gimonego giyudi omiyo when ka population osebedo makoro duong kamano to pollution mag koko bende bedo mang'eny ting'eyo no buongo tuo mar mental health dwaro kama nitiere kwe ok dwar koko mang'eny kata rundruok mang'eny so manena achiel kuom mosebedo affectwa kwano osebedo kaidho kosebedo kaidho to kirango bende kaka tuo mar HIV and AIDS gi tuoche kaka corona giri because of our population also noidho wabedo affected more kendo kichakirango kendo especially kirango Nyanza lowo tin to ji laro lowo gi so lowo milaro gi eki miyo lowo tin ji medo bedo mang'eny koro nyaka lar lowo omiyo ka mental health koro donje chuny ji bedo matin nikech gik milaro ng'eny mano bedo one of the gimachielo makelo problem ni Kaluowa kirango this issue mar population has affected us e yore mang'eny kabisa yore mar lowo godo then wan gi gimoro iluongo ne wan gi beliefs irango wan waparo ka mental health ka ng'ato tuo kata kiromo kode kowuoyo kende the first thing ma wan waparo ng'ani oire so instead of going to seek dhi dwaro kony wan wadwaro ka kinyalo thiedhe nikech ma en ng'ama ng'ato iro yet en gimoro ma samoro ko nwang' jahocho mo wuoyo kode to nyalo konye so mago bende no affectwa to kirango politics bende bende affect Nyanza kabisa nikech expectation magwa kirango especially last election ne wan gi very high expectation ni wang' ni telo nyalo bedo ni dhi thurwa kane telo ni okobiro no a lot of people gini notero piny ang'o momiyo okwan koro mentally it really no affect ji mang'eny kabisa both joma tindo nyaka joma dongo duto so magi are all things mose affect wa e Kaluo ma omiyo mental health no idho kabisa yeah Kotenre kod report moro manotim e kind hik 2015 gi 2018 nyiso kacha ni ji manyalo romo 1442 notemo kawo ngimagi kotenre kod dangni mar paro kaito bende yudo kacha ni yudo ka thothne ne gin joma ng'eny gi ne gin joma chuo kipimo kod joma mine ok ang'eyo gimomiyo ma an obedo kama to kang'eyo ni ka hik 2023 2022 bende kwan ni ochal kama koso lokruok moro nyalo bede kaito e jogo manotemo kawo ngimagi e gwenge mag Central ne gin ji manyalo romo 181 mano gwenge mag Central ka kwanda tamalo ne gin joma chuo kipimo kod joma mine kato gwenge mag Nyanza ne gin 67 ka gwenge mag Nairobi 63 odhi kamano ka gwenge mag Coast ji 14 North Eastern ne gin ji matin 13
debede ni ang'o matimore ka debede ni joma chon tiere kod dagni mang'eny mar paro kipimo kod joma chuo koso. Yes, Ruth, ma en adier. Ing'eyo joma mine, iwacho ni joma mine wuoyo mang'eny moloyo joma chuo. Joma mine ka gintiere kod wach, to yot kabisa mondo pim gi nyawadgi. Karomo kod Ruth, to yot kabisa, wabro go mbaka, mwachopi, kata ne wadhi mna aora omo pi. To pod wanyalo chung e bath ndara mwawuo wago mbaka, to e gombaka ni bro chopo ka pimo ni nyaka mara maiye machanda. Samora nonka gimipimo cha chiegni gi gima benda kadhe, kata mang'eyo. Omi wabro wuoyo mami wachop matut, mua wach gima chando chunywa. But joma chuo, nitiere gimoro miwacho, kirango jo Kiswahili wacho ni mwanaume lazima kae ngumu. Ng'ama dichuo nyaka bed ng'ama ojiny seche duto. Mano nyiso ipuonjo gi ni mondo nyako bed ng'ama kata ka in kata tho to tho gomne chunyi kik iwachi. So gini odonjo makata nyithindo matindo machuo. Ineno ka nyathi matin odwa bedo mna ng'ama otegno. Odwa ni mondo tem mondo ni en dichuo. So gik mang'eny magin go githogo de igi. Joma chuo ok pim gi magin go omiyo gigi dong' e igi. And anytime ma in gi wach mapek tidong' e igi. Gima timore ni gini build up, pressure ni dhi nyime ka gerore e chunyi kendo bede ngimani. Okipime gi ng'ato to ing'eno ok girum, kawuono in gi mae wach mar fis okipimo. Kiny mino to kelo wach machielo, okipimo gi ng'ato nikech in ng'ama dichuo. The third day in gi problem mar lowo gowadu. Bendi wacho ni thogo nikech okabipiman ng'ama dichuo ane kaka gini abro neno kaka bro tiyogo. So gigi gerore agera gi build up. Nyaka chopo chieng' moro achiel. So the next thing, mental health settles in. To gima mental health timoga, o separate from everybody ma intiego. Kori dwa ni bed kendi. Mondo ibed kendi, mondo koro paro donje. And the next thing kicho kiwuoyo gi ng'ato, kose kawi moketi kar kendi. Koro bro teri kamoro amora midwaro. Modwa ni mondo terie. Kodwa teri ni dhi imak tol, ng'ama bro konyi nikech onge ng'ama ong'e ni dhi mako tol. Gigi duto ni thogo e ika. And joma chuo samoro inyalo romo kode to nyiero kendo ratego malich otimo gik motimo. Lakini e chunye iye to en gi gik mapek kabisa ma okonyal machando chunye. To joma mine nikech wuoyo mang'eny to gikoko wuoyo mang'eny to gikoko mang'eny magiero ni. Kaka giwuoyo ni kaka weche gi duto bende wuok to tieko. So mane shida momineno ka joma chuo gini tero gi matek moloyo joma mine. Kopogore kod wuoyo daktari, kopogore kod joma mine kaka nyalo go mbaka, ere kaka kendo joma mine kop kod gigi nikech adier kapo nono ni joma chuo kaka neno kwand gini malo ni gimedo tho kotenore kod weche mag dagni mag paro. Samoro tuoche odhi odonjo nikech inowuon isepimonwa ni dagni mar paro nyalo miyo tuoche moko bende donje ma ng'ato ngimane koro bed ma ok ber ahinya. Kwadhi kama kuom higni 10, higni 20 mabiro, machielo wabo bedo kod society maonge kod joma chuo. Then ang'o mabro timore kopogore kod gombaka? Coping mechanisms mage makendo joma mine tiyoga godo mar neno ni gi control kata gi ne kaka gigayo dangni mar paro ma joma chuo bende nyalo temo. Yeah, it's true. Joma mine nigi gik mang'eny, Ruth. Inyalo joma mine nigi gik moko kaka chama. Samo dhi e chama ni en gi mine wadgi, giutimo gik mang'eny, giwer, gimiel, gigombekni, gikuotho. At the end of the day, by the time oa kanyo ero, gik mosetimo mang'eny gieki duoko pache piny. Joma mine be gin jok modich. Ka intie e ot idwa paro ni nyithindo dwa chiemo, adwa luoko ot, adwa tedo, adwa dhi dwaro chiemo, adwa dwaro gigi. Iruko takes away paro kuom gik mang'eny mane chandika. By the time idwa paro gini, maybe exactly pinyo imore idwa tedo. After that ioli dhi nindo. Ionge gi sami paro gi. That's another thing. Another, mine kendo bedo very active. Kata kirango kanisa, joma mine gin active kabisa kuonde magileme. Miyo ka gidhi kuonde go eko, it's very gimiluongo therapeutic. Konyo gi kabisa kodhi kuro those activities motimo kanyeko. By the time oduogo dala, mago duto serumo. So joma mine nigi gik moko madich magidich gieki, gik mang'eny gi konyo kabisa. En penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Ngima en mwandu. Kawuono wawuoyo kod Dr. Nelly. En dangni mar paro. Wakaw yueyo ka waduogo to wadhi nyime. Seche mwakaw yueyo inyalo tudori kodwa Facebook page en Ramogi TV #penj laktar. Inyalo tudori kodwa kokalo e line wa kata yorwa mar email en penjlaktar@royalmedia.co.ke. Omiyo penjo moro amora lwarnwa kanyo waboyude kik isud kata matin.
I think it's too soon to say what I'll miss because I'm really enjoying the freedom. I'm really enjoying the peace. No pressure. The phone call, as Ndemo said, they've reduced significantly. Yes, you talk with a few people here and there, but it's just peaceful. I go to bed when I want to go to bed. I wake up when I want to wake up. I eat when I want to eat. You know, it's just very relaxed. Government was, you know, sometimes you don't eat. You ate breakfast, the next time you're arriving here 11, you know, a lot of work. So I don't know if I've yet started to mix. I think maybe in a month, 2 months. But for now, iko sawa. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jatelo mano biro kae nyoro odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kindo osiepe ariyo. Jitengi neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'eni do ng'at maber kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kindo osiepe ariyogi. Bedi en ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko, ibende biwadhi. Ng'at mabo kendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar kumkum Bagya. Ok anyalo yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum Bagya gi dholuo sani koro e View sasa. Luang ni nyuolo tong' e ndalo maromo 7 nyaka ndalo 14. Inebo chango mapiyo piyo nyathiwa. Ibo duogo kaka ne in go chon. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ne wawinjore kacha ni en dangni mar paro. Mabende waseyudo gik mang'eny mokalo manyalo miyo ng'ato pache dangni. Daktari kidieny mar ariyo ni daher gigo manyalo chwalo dangni mar paro. Nikech waseng'eyo kacha ma waketo kanyakla. Wayudo kacha ni yore mag uchumi. Wayudo kacha ni kuma ji ng'enye kata kwan mar ji ka medore kamoro. Wayudo kacha yore mag ngima kaka obedo tuoche katiel kod gik makamago nyalo kelo dangni mar paro. Kata wadhi e gwengewa mag Nyanza bende wayudo kacha ni tuoche kaka mag HIV nyalo kelo nwa chandruok kod gik makamago. Koro kaduogo piny koni e family, wayudo ni family wantiere kod joma mine, wantiere kod joma wuone, wantiere kod nyithindo. To jogi duto te thoro bedo kod dangni mar paro e kidienje mopogore opogore. Wachak kod nyithindo. Nyithindo bende thoro ga bedo kod dangni mar paro. To kapo nono ni en ang'o manyalo miyo gibed kod dangni mar paro. Nikech wacho ni nyathi matin ang'o machandi momi nitiere kod dangni mar paro? Erokamano Ruth, yes, nyithindo bende bedo gin dhano, omiyo gin bende gibedo gi dang'nok mar paro. Kirango for example ka eot ka e family ka jonyuol onge kod kwe, o affect nyithindo. Nyithindo matindo inyalo galo ni nyathi maybe oja higni 2 lakini gik mang'eny gineno kendo gigi affect gi. Oneno ka baba kodonjo to en gamna lweny gi mama. Gi pesa moro wuon gi goyo min gi e nyimgi. Mano kelo dangni mar paro ni kuom nyithindo. Gikia gima timore ng'ato miyo gi koro bende gidak ka gin gi luoro. Ok ginyal gikia gima timore omiyo kelo buok makoro nyaka pach gi dangni. Mana achiel kuom gi. Mar ariyo matimore bende childhood abuse. Nyithindo mang'eny nigi jok ma either jatich mondike ot ka, some of them giterrorize nyithindo ka jonyuol onge. So emotionally and physically nyithindo gibedo abused
omiyo mano nyalo kelo dangni mar parruok. Abuse ni bende kata mna relatives mwadago waseng'eyo nyithindo mosebedo even sexually abused gi jok ma wadago miluongo kata ni ner nyathini kata owadgi wuon gi jomoko gin kata mna jotich machuo mantiere ot ka bende timo nyithindo kamano bende nyalo kelo dang kech kosetimne kamano to imiye obwoge ni kik iwach ni ng'ato kiwacho ting'eni abro negi. So nyathini odak ka ndalo duto en gi luoro omiyo obwok oko chando pache. To koro wan waneno ni en nyathi matin but magi nitiere. Nyithindo matindo gik mang'eny kata nyathi kata mna gik magineno moloyo kata mna programs magineno e TV. Samoro nitie moko kuom gin gik ma buogo ji moloyo lweny, jigore, nek, accidents girango e social media. Magi duto bang' ka koro dong' kendo nwanka kata otieno nyathi ok nyal nindo. Onyalo bwogore nikech gik manoneno e TV kande koro duogo chako bwoge gotieno. So magi duto to gi moko bende kelo dangni mag paro kuom nyithindo matindo. E seche ma nyathi osebedo kod dangni mar paro daktari, ranyisi wacho kata ni thothne tungni kata lweny mag udi. Ng'eny jonyuol nyalo thoro gore kata yanyore marach mokalo e nyim nyithindo. Ponono ni nyathini obedo exposed kata oneno gik makamagi kuom ndalo mang'eny mobedo kod dangni mar paro en jaiga achiel en jaigni 2 to oneno ga nena lweny ong'iyang'iya gi lweny ni kaka odongo ngima nyathini kata pache dongo kachalo nade. Magi gik miwacho ni affect nyathi. In fact waduto kirango kaka wan joma dongo kaka wa behave kwa dongo nigi chakruok ngimawa nigi impact maduong' kabisa. That development stage from 0 years to even 6 months gik manwaneno kanyero ng'ato nyalo paro ni ok onge ni nyathi wiye no wilgo but gigi samoro kanok gibedo addressed kae to ka koro ng'ato osebedo ng'ama duong' to koro gigi chako duogo. Inwang' ka nyathi aidha en nyathi ohero lweny nikech lweny ne manoneno, ayenje maricho wuok e dhoge nikech mage gik manoneno ka parents giwacho. Kae noneno obedo ng'ama koro en ana militant odwa gore seche duto nikech kano otin mage gik manoneno. So gik mwa expose nyithindo matindo ma kelo dangni mar parruok ok girum ka nyithindo tindo. Gin gik maluwo nyathi nyaka koro obed nyaka ng'ama duong'. Koro kobet ng'ama duong' to koro gigi chako chande koro miyo chako timo gigo eko nikech mane gik manoneno. Mayudo kodwa nosiko gore gi ji ang'o kete gi lweny. Wasemulo nyithindo. Daktari wang'eyo ne joma mine nikech waseng'eyo ni erogi nyalo kop kata ginyalo ng'iyo kaka gidil kod dangni mar paro. To e seche mapok odonjo thothne ang'o machwalo ga joma mine mondo obi obed kod dangni mar paro? Lweny e ot en achiel kuomgi. Expectation mar ng'ato kaka ng'ama dhako samoro nodhi tede dalani ko noneno gimoro mane omore kanyo to kakoro kochope ot kato gini koro onge opogore kabisa. Mano nyalo kelo dangni mar parruok. Another thing, isolation. Jomoko inyalo dhi tedo e dala ma ok norwakie, so ibedo isolated gi family, okwedi nyalo kelo dangni mar parruok kabisa. Joma mine bende kata mna ilongo nang'o pia mage mine wadgi mbesene kokete mabor kodgi. Idwaro jomoko nitie ma in ng'ama outgoing idwa ni mondo ibed machiegni gi ji to ka jok midwa temo bedo machiegni gogieki oketi mabor to mago bende nyalo kelo gik makamago. Gimachielo bende like we said resource mag nyithindo mag school, mahitaji magi oko bedo met kaka ng'ama miyo and nitiere pia pressure bende. An kaka ng'ama miyo in osiepna Ruth to kabiro odi to kaka idak gi nyithindi gi jaodi opogore. Unu nyalo wuoyo mubed piny mu ane kunyiero to anto oda ji ok nyier ga. Mano bende kelo dangni mar parruok. So joma mine kadhe mang'eny kabisa nikech expectation maggi ni malo to samoro koko bedo met to koro kelo magi bende. Joma chuo ang'o mamiyo ga githoro bedo kod dangni mar paro? Joma chuo ndalo mang'eny oket kuom gi ting' mapek kabisa. Inwang'o ni kata miyo tiyo to ng'ama dichuo bende tiyo to expectation ni no
muma wacho ni ng'ama dichuo ine wuon ot in mone gi provide ana konya to konyo ni samoro onge konyo so samoro bende yuto opogore kaka koro sani nyithindo dhi school ng'ama miyo en kosetedo ma ji osechiemo en orito mondo baba obi odwar fees mondo odhi ochul ne nyithindo e homes mang'eny mane kaka timore ng'ama miyo ni bende dwaro law dwaro rwako to tonglo to koromo katich orumo ni ng'ama dichuo wang' duto kata mama tiyo ji duto range ni en mamondo kony joma chuo most of them oting'o responsibilities mar the village ngima odwa konyo nyithi owadgi nyithi nyamin-gi and so on koro ting' ng'eny kabisa mano bedo one of the problem ma kelo dangni mar parruok kuonde mang'eny ma joma chuo tiye kirango tij joma chuo samoro pek moloyo ma mine nitiere go so again gin gi ting' moloyo koro inwang'o ka office ka en gi ting' mar mondo mi o deliver ot bende fees rite ng'ama miyo bende rite wach chiemo bende rite ko wadgi kocha chande wadgi notho bende we nyithindo bende nyocha timo penj bende dwa dhi school en mosebedo kokonyogi koro inwang'o ka en gi gik mang'eny kabisa mano is one of them to ng'ama owuo godo mondo pim ne gigi moyaw ne chunye onge kata achiel omiyo magi duto nyalo kelo pek gi mar dangni mar chuny ni joma chuo and then the fact nok giwuo gi ng'ato ni koro en chandruok miyo bedo mapek kabisa exactly daktari samoro ng'ato nyalo bedo kod dangni mar paro kuom ranyisi en nyathi ok bi wuoyo to ni wacho nitiere gik manyalo timore ot kama miyo nyathini bedo kod dangni mar paro ma kapo nono ni gigi ok ong'i maber to nyalo rocho ngima nyathini e ndalo manyime nikech oneno ga lweny e ot ka koro en odongo kong'e ni mane en ong'iyo ga ni ji sik dhaw sate ong'e ni mane en koro biro donjo e timbe manjore manyalo chande kuom nyithindo ma pod tindo kapo nono ni in janyuol kata in jarit mar nyathi ere kaka inyalo fwenyo ni nyathini nitiere kod dangni mar paro wadonjo e ranyisi ma kineno kuom ng'ato tinyalo chich ni nyaka bedie ni gimoro rach ka pach nyathini ok ane ka dhi maber ahinya ruth gi ng'eny mokwongo kaka nawacho nyathini nyalo ka en nyathi manyocha ochiemo maber en gi appetite ne chako lal kati tedo tineno ka onyalo rangaranga chiemo ni nikech pache ok koro nitiere mopogore so ka pache lal chiemo oonge gi appetite mar chiemo samoro nindo lal iseneno nyithindo nyathi ma ja 12 years en kata ji dhi nindo en odong' adong'a oneno to nyathini nyalo neno nyaka saa 9 tatinwang' ka koro saa 12 sama ji chiew ni eka koro en kore kodwa nindo then another thing feeling jomoko chako bedo ma anxiety bedo mang'eny all the time ng'ato en worried en anxious kata oonge kod kwe then maduong' depression donje to depression iwacho ni ema pek kabisa koro ka depression osechako timore gimichako neno ma ng'ato nyalo timo gimoro matin kodonjone to onyalo muoch miwuor nang'o matimore ng'ama nyocha ok kwinyga koro bedo gimoro matin nyalo trigger kwinyo to gi gero monyalo wacho weche manok onego owachi jomoko bende kuom katimore tino ka ng'ato nyocha dende ber kabisa then suddenly ochako lose weight dende kethore aketha ma koro en ng'ama ochung' ma kata wir mokuome to tara to jomoko bende instead of losing weight to gimedo weight mo bed maduong' makinene ng'at manyocha size 12 suddenly koro en na size 22 then jomoko bende bedo withdrawn giling kabisa makoro kowuok and especially depression would push you towards bedo kendi main with withdrawn kabisa some of them donje gik moko kaka kong'o njaga koro gimadho gigi mondo mi okel wich will yeah then jomoko bende chopo kama koro you just feel hopeless kama orumo en hopeless and helpless kata en owuon ok onyal konyore so changes in behavior ng'at manyocha maybe more suddenly en ng'ama koro chopo kama mor neno ikia kumodhi ng'ama nyocha wuoyo suddenly oduogo moling ng'ama nyocha ko niga ode kako ati to bete ot tinde kodonja ni to kendo wuok odhi oko obedi e ot so magi duto gin gik makineno to nego ichak paro nitiere gimoro marach ka monego ne kaka inyalo kony ng'atni kata nyathi ayudo temoro ka daktari okonyisa nyinge to wacho na kacha ni Ruth an gi paro mang'eny to we kamano okonyisa nyinge okonyisa ni entiere kanye okang'eyo ni dinyis jahera mar chendo ni nang'o namba mar SMS en 236 inyalo oro ote kanyo mondo mi wapenj laktar Facebook page Ramogi TV #penj laktar
en kod paro. Wacha ni Ruth an gi paro mang'eny to we kamano. Ng'ama nigi paro mang'eny to nego odhi ochak dwaro kony. Onego odhi odwar kuma johocho nitie mondo owuo gi ng'ato. Onyalo chako kod osiepne. Ka en ng'ama nitiere gi ng'at ma ni machiegni kode, to onyalo wuoyo gi ng'ano nyalo miye. To ka ng'ato biro mondo owuo kodi, to miye advice mondo mi odhi one a professional, ng'ama ong'eyo kaka nyalo konyo ng'ani. Because also inyalo lande lwedo ma ok bi konyi, ma ok beyo. Emomiyo wacho ni kapo nono nitie problem kama to ber mondo idhi kama nitiere ng'at ma is a professional. Johocho ng'eny kamora mora ma gintiere giyudore mondo mi gikonyi. Daktari, abo keto maino matin kuom nyithindo nikech iwacho ni thothne ngima nyithindo gi chalo foundation ma kapo nono ni ok okete makare kata ok okete maber to dang' mar paro nyalo rocho ngima nyathini. Iseneno nyathini ka en withdrawn kata odwa ni obed ga kar kende, en nyathi manyocha tugo, manyocha chapni, kaeto chako kuya okuma, nyocha chiemo ok ochiem maber, ok onind maber kod weche makamago. Kaka janyuol e diere ma koro penj owuok ni inyalo ng'iyo kata inyalo neno ranyisi gi kuom moko kuom nyithindo gi. En ang'o monego bed ni timo kang' mokwongo monego bed ni timo ponono ni fwenyo ni nitiere lokruok e kit ngima nyathi? Kaka janyuol onego ikel nyathi machiegni kodi mondo iwuo kode. Kikete machiegni kodi, ing'e jonyuol moko ger kabisa ma nyathi oluor kata mondo ok nyal dhi wuoyo kode. Akwayo janyuol mondo gimi nyithindgi obed osiepegi. Ka nyathi en osiepni to yotne malich mondo nyisi gi paro gima dhi nyime e chunye. So ket nyathi mondo obed machiegni kodi mondo wuo kodi. To kamano eneno ka tek, again professional help nitiere. Ter nyathi e ka jahocho mondo wuo kode to miye freedom. Ok kitero nyathi to bidwa bet kode kanyo mondo wach shida to ko otamore wacho ni ge dala. Miye freedom mondo mi owuo gi jahocho mondo jahocho ng'e gima dhi nyime e chuny nyathi mondo okony nyathi. To kuma johocho nitiere, jonyuol bende nyaka ng'e ni wantiere gi ethics mag timo tijwa. So kiki bikel nyathi to mondo expect ni gik moko duto ma ng'o wachona nyaka wach ni ekikonya. Kel nyathi mondo mi wakony nyathi, en mondo mi abed kode thuolo mondo nyisa gik moko ma kadhe chunye. Kotimo kamano to kori jahocho bro konye mondo wuoth kode e yorni mondo mi kik oduok chunye mondo bed maber. Waka uyweyo ka waduogo to wadhi nyime kod penj laktar. Ponono nitiere kod penjo mora mora ibiro thuolo mar go simu mondo mi penj daktari. Penjo mora mora ma dibed godo. Namba wa mag simu nitiere TV mari, SMS en 23600. Facebook page en Ramogi TV #penj laktar. Kiki dhi mabor, kiki sud kata matin. Mipanda to bende inipando jodala wate kik ng'e. Inipanda ang'o? En ang'o matimre kae? Tang'o momiyo initimo gigi te? Kabir, anayie miyi gimoro amora ma an go to adwa ni wuog e ot ni chuth. Wuogi mondo iwe miyo nyithinda kum manono, wuog kae. Seche ma inibo biro kae mondo irwak wuochegi, rangi mani kae gi biro weyo ranyisi kamoro amora. Donge ma e barua mane Tatio ndikone behind? Raundi atindi ko tigara botaka imanya sai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Na sai mbia na chorete. Haki no mbogo boli mbai wana ina boli ga. Hozima da gadinya kichi. Karo musachi hoteli yeye. Na erarochi. Ombogo tabu atiliboka. Ngitate mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njitata kitibosoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune mate yaye. Ayo montako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege teacher. Egosori enyeke gima. Yaruliko ase view sasa bono. Twende maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju,
The second part of the message from the NSAC delegation was that if we cannot announce Honorable Raila Amolo Odinga as the outright winner, then we must ensure there's a runoff. Jakom machon mar IBC Wafula Chebukati ogolo neno kowacho ni kweth siasa moko notemo sayo gi mit bilie mondo minegi lok duoko mar yiero majatend piny Kenya. Our schools have got no business selling uniforms. Our teachers need to focus on academia. Sirikal ogo marufuku chenro mag sikunde uso uniform ne jopuonjre. The school has been closed because of lack of facilities, especially the toilets. We don't have toilets. Jopuonjre mag skund primar ma Ogada e sub-county Mandhiwa odok pacho bang' migawo mathieth loro sikunno wirane onge mar choo. I direct that they will file a response to the application and serve by close of business Thursday this week. Sirikal ma Kisumu odonjone jadolo Father John Pesa mar Holy Coptic Church of Kenya gi ketho mar loro ne ji ma pachgi ok ler wirani ilamonegi. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Aneno ka SMS odonjo ka onyisa kacha ni iluonge ni Otieno Okech daktari. Otieno Okech wacho kacha ni an paro chanda mang'eny to kapimo ne osiepa ni to kiny uwinjo wachno oko. Daktari wacho kacha ni mondo mi iwuogi ng'ati pimne ng'ato to kodwa ni ji mang'eny ong'e chandruok ma entiere godo. Otieno Okech nyalo wacho ne nang'o dok. Odhi odwar professional jahocho ma ong'eyo mong'eyo tijni nikech jahocho kidhi mondo mi pimne wachni to usign an agreement obro nyisi kako nego bedi makapo nono ni okotimo kamano iwinjo wachni no kata oko to inyalo kawo ne action omiyo idhi wir jahocho nikech pimo ni ng'ata oko bende ok ber nitiere moko minyalo pimo go siepeni nikech mondo mi gikonyi kanyo lakini nitiere moko ma iye manyaka idwara professional mondo iwuogo manyalo konyi mawachni daktari ni make maka kanyo okay. Waka usimbo Benta Hello Benta penj laktar. Hello machiegni Benta penj laktar. Machiegni Benta. Hello wawinji Benta penj laktar. Atenjo ni ya Paro nyalo kelo dosin maremo gi. Nyalo kelo? Dochuny maremo. Dochuny maremo. Paro kelo dochuny maremo. Nikech gini gere chunyi pile pile. Ena paro. So definitely it will affect gik miwinjo miluongo kaka tuoche kaka ulcers. Paro kelo ulcers. Miyo opongo dochunyi okipime kod ng'ato koro kelo tuo ma koro nyaka thiedh gi yath. Omiyo paro kelo tuochego kata mna tuo mar high blood pressure ka in gi paro mang'eny ting'eni remo gwecho matek magi duto gino miyo paro mang'eny kelo tuoche mang'eny e del kae. The time ichako ma i lose weight chande definitely kata mimed ahinya organs bedo affected omiyo kelo tuo. Kaito wantere kod simu machielo mar Imelda. Imelda, penj laktar. Hello? Iru. Hello? Iwinja maber. Wawinji machiegni penj laktar. Awacho ni ya. Dhi nyime? An kod paro mang'eny to seche ma paro no biro na kawinjo ka chunya yudre to wang'a lel ka ting' kanya agora nyaka piny. Inyalo konya nade? Intiere kanye? An Nakuru kata sani aneno gi daktari Ramogi. Erokamano intiere Nakuru kata sani oneno Ramogi TV. Imelda gimone gitim idhi osiptal. Sama koro paro sedonjo to iwinjo ka dochunyi gwecho matek wang'i lil mano tiende ni koro isebet matuo. Koro dhi mondo mi odhi ochek pressure mari ochek ni chal nadi mondo mi daktar mar tuo no ero mondo koro chak mi thieth. Manyako yud konyruok mapiyo. Nyako yud konyruok mapiyo. Seche mogore piny ni. Exactly. Momiyo jomoko nyalo gore piny
mogore piny chuth to pare moseketo nikech koro paro osedonjo, pressure ne nyaka bed ni malo, gik ma kamago to magi gik makelo onyalo gore piny monwang' stroke. Omiyo ber mondo miyo odhi opime mondo nwang' kony koa kuom daktar. Wasebedo kod twak mar tuo mar pressure kendo ne wang'ie matut mokalo, onyalo kelo gik mang'eny mokalo nikech remo ringo matek, adundo ni gwecho, koro onyalo kata baro leche mag remo. Daktari, seche ma ng'ato oseneno ranyisi gi duto te ma ineno ka koro pogruok nitiere, lokruok nitiere, okang' mokwongo ni wacho ni ber ka ng'ato wuoyo gi ng'ato. Wawinjo kacha ka jawinjo marwa owacho kacha ni kowuoyo gi ng'ato to winjo ka ng'ato nyalo kata golo wach ne oko manyalo kuodo wiye. To kopogore gi mano itimo nang'o? Gima ng'ato nego tim en definitely dhi wuoyo gi, kidhi kama nitiere clinics ma johocho nitiere godo. Kidhi e clinic tibro pimi. Jahocho kidhi obro wuoyo kodi, obro ng'eyo konego bed ni neno daktar miluongo na psychiatrist, en gima osedonje wiyi, en gima osebuogo chunyi, koso en gima pod inyalo kony gi wuoyo. So kidhi ka jahocho bro miyi advice. Inyalo ori mondo idhi ne daktar miluongo ni psychiatrist ma osomo buongo mondo mi ong'e ni to gini ochopo kodi kama nade. Or onyalo ori mondo idhi ne general practitioner mondo mi ocheki mondo ong'e organs magi, pressure nitiere koso onge. Sama chuny gocho matek ni ang'o matimore momiyo chuny ni gwecho matek kamae. Jomoko wacho no winjo ka dho chunye rame. Could it be ni tuo kaka mar ulcers osedonje iye ka, or some gastritis, mondo mi orangi gi duto mondo mi onwang' thiedhruok. Daktari, ng'ato osebiro ili kaka laktar molony, wantiere kod simu? Erokamano ahinya. Seche ma ng'ato osebiro ili kaka laktar, utimo diagnosis nang'o? Ere kaka upimo ni ma to nitiere kod dang'ni mar paro to moro osedonje chunye kata osedhi mabor ahinya? Ere kaka itimo? Ruth nitie wakaw simu mondi. Hello, penj laktar? Yes, Ruth. Machiegni. Mosainya awito jawinjo wano. Daktari, ne wang'io kar diagnosis, asebiro iri, an gi jatuo kata nawuona winjo ko kaber ahinya. Utimo diagnosis nang'o? Mondo mi wach ni Ruth nigi dang'ni mar paro. Nitiere gik mang'eny. Wabiro ng'iyo past experience mari. Ne chal nadi, kane pok gini ok obiro ni dak nadi. Kaka ng'ama tin ni dongo machal nadi. Kwaserango kaka mano timore, behaviors momiyo makoro chopo kama entie momiyo gigi timore kama, mago duto warango. Kaeto bende wanyalo rango ni gik kama entiere ni osekawo ndalo marom nadi momiyo chopo kama entiere sano ero. Mago duto wang'iyo mondo miyo okony wang'eyo stage ma entie to gi kaka inyalo kony ng'ato bende. Aneno ka wantiere kod simu machielo. Hello, penj laktar? Hello, Ruth. Machiegni? An gi sida moro mar ka ng'ato odonjo to buoga gi sime moro. Kata ng'ato odonjo to owacho na gi ok odata jo ka suka sana jo ka luoro mang'eny gi mana. Iwinjo ka? Awinjo ka ngi luoro mang'eny ahinya e ngimana, kata ka ng'ato owacho na gimoro mokoga kabisa. Awinjo ka suka mang'eny kabisa. Daktari? Winjo chandruok ma entiere go? Winjo chandruok ma entiere go. Ni ka ng'ato donjo to buok. Definitely buok ni koro ken normal. Nikech ka ng'ato donjo Ruth ka entiere kae, kana donjo kae, ok onego ibuog, onego bed ni mor ni nena. But sami buok ni nyiso ni nitiere gimoro affect. An samoro buok gi betie nikech kaka nawacho nitiere gik moko mosekadhe. Nitiere underlying issues. Exactly. Those underlying issues ema nyaka koro ng'i. Omiyo kata en nyaka odhi odwar kony. And odhi odwar kony from a professional. Very important. Mano koro osekalo gombaka. Nitiere kama gikale gombaka. Daktari? Kopogore kod mbaka, iwacho kata ni nyalo ng'eyo ka ng'ato nitiere kod chandruok kaka johera mar chendo ni, ma bende go simu iwinjo ka ji nitiere kod chandruok mopogore kapok adonje thieth. Ok inyisa ni tuo mar dang'ni mar paro ni en bende ithiedhe mochang chuth morum ma ng'ato doga e ngimane mapile koso? Ruth, en gima ithiedho. In fact, en gima ki ichako neno chon midhi dwaro kony. To ithiedho ji modog, onyalo dok chien, to kuom jomoko bende rumo chuth, moko chako bedie kendo. So en kaka tuo moro amora. Sami chako winjene ring mondo idhi nwang' kony, kik irit mondo koro inyalo dhi koselewo, ma koro kony nyalo bedo matek. Onyalo nyori. Onyalo nyori. Picha ni daktari, aneno ka en picha machalo gauge mar mtoka.
ewi obwongo ng'ato ma ineno ga ka pono dhi ahinya tineno ka mafuta ni koro dhi ka rumo ineno kaka lieta mar nyamburko chal kod gik makamago picha ni kotenore kod chenro mar dangni mar paro odiechieng' ma kawuono nidwa ni wapuonjre ang'o ma nidwa ni mondo mi wang'e kotenore kod weche gi ma waneno ka Ruth kapod ineno kama ma green nieri kama ralum nieri kae pod nyiso ni gik moko duto ni kare obwongo tiyo maber paro ni kare onge problem moro amora kama koro ralum chako lokore ni pod ochako loko kido mano nyiso ni nitiere gimoro mosechako timore but pod you are thriving ok onego wari ahinya but bendo nego bed ni ichako ng'eyo ni ichako neno signs ni ok en kaka ne en mokwongo chande lakini kama kokoro chopo kae to you are barely just surviving to kama koro survival ni sani nyiso ni nyaka itim ang'owa ichak ringo idwar kony kae nikech weche osechako bedo ma ok beyo to kakoro ichopo ka kami struggle ni kae en kama iwinjo ka ng'ato wacho nang'owa ni kata kowuotho samoro gore piny to pod ochung' o struggle kata mna body organs makonye wuotho gieki bende imatek mondo mi okonye mondo mi piny orukne so kichopo kae to kikiriti ni pod igoni Ruth sim kar struggling kae onego ichak neno nikech kako richopo kar crisis ka to koro kony nyalo bedo maonge kae miwinjo ni ng'ato maybe okawo tolo kete ng'ute kata madho yath mar nego ratrat gik makama kata mana mar exactly so kikirit mondo ichop ka sama isechako chopo ka ma is already a warning kar thriving timo ng'ena deni nitiere kar thriving doc definitely Ruth ka intiere kami excellion everything timore kaka idwaro notimre ka in for example ng'ama miyo gik moko duto midware neno ka fall in place to wan duto wang'eyo gik mabeyo midware neno ka timre kar thriving kae tineno ka koro nitiere moko madonjo to moko bende ok donji ichako balance issues then kanyo koro nyaka ing'e ni nyaka ichak bedo ng'ama ochako bedo motang' en wach malich ahinya daktari wacho kata ni en gima ithiedho aruma chuth kendo inyalo thiedhe to ithiedhe kanye nyaka bi ir jolony kaka un mondo mi wayud konyruok jolony kaka un thothne iyudo kanye daktari aparo ni every osiptal moro amora maduong' osiptende duto nitiere ng'at molony kata ka onge to nitie ng'ama nyalo ng'eyo manyalo tudi kod daktar but ahinya nitiere osiptande mantiere jok ma kaka nyalo wacho ni e county moro amora nitiere osiptal mantiere johocho bro teri kuom joma kuom psychiatrist jok molony gi lakteche mag wich mondo mi nwang' kony so kisechopo kuom gi to gin ging'eyo nitiere moko minyalo kony kod machuno ni nyaka imuony yath chuoyi sandan keti mondo inindi moko bende nitiere magina gik ma inyalo keti kuom jahocho mawuoyo kodi daktar ng'iyo to nyiso jahocho gima onego timni miyo jahocho advice ni ma kamochope ni maybe en ng'ama onego wuogo onego ketie occupational therapy gik moko manyalo miyo paro pache bas titimo mago ego to mago bedo makonyo then moko nitiere machuno ni nyaka kachopo tieno kata kodok dala nyaka miye yath manyalo kete mono nindi mondo mi chunyo pache okwe so magi duto timore daktari ponono ni ng'ato deher mondo mi otudre kodi iyudi kanye wantiere gi a wellness center ma wantiere Karen Rhino Park Road to iluongo wa ni Restore and Renew Wellness Center wantiere gi namba mar simu en 076 2 6 144 949 to iluongo wa ni Restore and Renew Wellness Center wantiere inyalo dhi kata mna on our web page www.restoreandrenew group so kidhi kanyo tinyalo yudo wati bro nwang'o contact wantiere gi Facebook page wantiere gi Instagram wantiere on Twitter
wantiere gi email address which you can also get there. Mago duto nitiere kanyo. Amor kenda dukero kama na geno ni odiochieng' machielo kwa luongi timo biro mondo mwago mbaka kotenore kod tuoche mag paro nikech mano area ma ilony godo. Erokamano ahinya Ruth. Erokamano daktari. Penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV wawacho ni ngima en mwandu. Dagni mar paro nyalo mako ng'ata joma mine joma chuo nyaka nyithindo matindo. To en gino makodonjo to nyalo chopo e crisis tiende ni ng'ato nyalo wito kata ngimane. Kik iriti many kony mapiyo piyo. Bende kik idonje gik miparo ni kitimo to boduoko pachi chien. Kichiew kitieko gigo wan mana kacha tiende ni ok ikonyori. Erokamano makende kuom bedo kodwa nyaka kendo odiochieng' machielo. Ne jogo picha ma wane producer wane director erokamano ahinya to ne in jahera mar chenro ni asante sana. Mate en Ruth Otieno oriti masani ngima en mwandu. Finally, it's time to go back to school the way it should be with the Naivas Back to Kawa offers. Discounted prices, Kikawa.